Kendo kwa dhi nyime kod weche mag migago kuma jatend migao marango chenro mag pii kod keyo pii Pii Zacharia Njeru kanyakla kod jagoro mongirore migao no Ifantus Kimotho otimo limbe mar chuo wang'I e chenro mar gero yao ma Koru soin rango puothe ochele kanyakla kod mbeko gi jopur e wi chenro mopogore e bo Ahero irrigation scheme. Maen odiochieng' mar ariyo e wuodhgi mar limbe aluora mar Imbo mar Kenya kuma ne gichako kod Nzoia odiochieng' manyoro. Millicent Dhiambo miyowa ler mathoth achiel kachiel mano kowuok Ahero. Machiegni Millicent idhi nade to gin weche mage ma ung'iyo gi sani? Erokamano ahinya Jael, achiel kachiel kwawuok e puotho chele e sub county Manyando kuma wan kod jatend migao mochung'ne weche pii kachiel kod keyo pii e puothe mano Zacharia Njeru kachiel kod jagoro mongirore e migao noero mano miluongo ni Ifantus Kimotho. Gichopo kaendi ka gitemo chuo wang'I e chenro mopogore opogore mag ng'iyo kaka achiel kuomgi ne gichako kod chenro no mar ng'iyo kaka igero yao ma Koru soin kasani gine kaka ergirango Ahero irrigation scheme chenro mopogore kaka ng'iyo kaka inyalo ber yore mag pidho chele kod mopogore opogore. We wadhi irgi achiel kachiel gi nyiswa ni to ang'o momiyo gige tang'o kod wuoth ma kamae nikech wayudo ni koka gidonje lemo niendi mar bedo jotend migepe kata jatend migao ma onyonore e migao mar pii kachiel kod weche pur mopogore kachiel kod mago mag keyo pii e puothe. Welcome. You'll just start with your name and tell us that you are here in Western region and you are doing various inspections. What is the aim? And starting with Koru soin, what are your observations and what are you people going to do as the government to see to it that the project is ongoing? Because right now it has stopped. Thank you very much. As you have well put, we started our inspection tour in this Western region yesterday. We were in Siaya, we went to Busia, and today, this morning, we had gone to the Koru soin, where the government intends to come up with a multi-purpose project, but it will be in phases. So the first phase is a dam, and that's why we started with that place, because water from the Koru soin is what will be used to help farmers here at Ahero irrigation scheme. We noted that the project has not gone as fast as we would have expected, but we are committed as a government to make sure that the hiccups, the bottlenecks that are there, we are going to make sure that we handle them so that wananchi in the lowlands here benefits from that project. We are committed as a government also to make sure that food security is well taken care of. You know, we import a lot of rice while we have great potential in our country to grow this crop. So the issue of water is one of the issues that we are handling, and I'm sure once that project is complete, one, it is going to reduce the cost of production for the farmers, because currently we are using pumps to have water here. But once that project is complete, we'll decommission that so that now water will be through gravity. And I'm sure that way farmers will be able to reap maximally from their produce. Thank you so much. Welcome, the PS. You'll just have to tell us what people are doing to make sure that you improve rice farming here. National Irrigation Authority is actually running a program of rice intensification. Also, they're also doing a lot of capacity building to the farmers. And as a State Department of Irrigation and the Ministry of Water and Sanitation and Irrigation, we're also doing a lot of planning to ensure water security. Today, as the CS has just said, we had come to look at Koru Dam, which is likely to help us irrigate an additional over 10,000 acres, which this area has such a big potential. In the rice deficit plan of the country, currently we're importing over 700,000 metric tons, and in the plan, we expect this region to reduce the deficit by 20%. So we expect to produce over 140,000 metric tons from this region, and that will be done through such programs of ensuring we have the dam, and also to ensure also the cost of the farmers comes down. In this particular project where we are at Ahero, we're also working with some of our development partners to ensure we have a solarization plan so that we can also reduce the cost of electricity as we wait for the dam and the gravity system. Thank you. Thank you so much, Chairman.
Okay, welcome. Various times we find out that farmers have been complaining about water pump. They needed a big water pump that has got capacity to help them supply water to bigger acres of these rice farms. What have you done as the chairman to make sure that that complaint or that problem is sorted out? It is true the issue of a pump has been an issue, specifically in the West Kano. It has been a serious challenge, and we are aware of that. Last month we did an advert, at least to look for a supplier who can supply the pump. Unfortunately, the bid were too high, so we have revised our budget, and I hope in a month or so we'll be able to sort that issue of the pump. So we want to urge the farmers from the near, we'll do our part. We are urging the farmers to embrace the challenge that at the end of the day, because once we provide the pump, we are encouraging the farmers to do more production so that now we can get the value of the pump. Thank you so much. Thank you. Kapo kwa chiko obo yudo pach jopiny achiel mondo motelo ne jopur te. Inyalo wuoyo jopur mana mapiyo piyo e wuodh PS kaendi machiegni, yori machiegni e wuodh PS kod CS kaendi. Inyalo wachang'o be ineno ka udhi yudo lokruok e bero weche mag puro chele alwora ni chagi nyingi ni kamera. Mokwongo ago erokamano, an iluonga ni Eriko Luoch Oleche, an japur e block B namba 75 block B. An ago erokamano ne jatelo kuom wuotho ka gichopo ka. Shida ma wantiere godo en ni kaber to nego bed ni pumps wayud maber manyalo go pi e nyaka sama wantiere godo ni nyocha wan gi shida mar fertilizer ka nyocha en Sh6,500 ka uno duogo nyaka Sh2,500. Wago erokamano ne sirikal mar President marwa Samuel Samoei Ruto erokamano mondo mi omed konyowa mondo wayud ber. Ago erokamano. Mana kamano Jael kaka winjo kaka jatend migao mongirore e migao ni mar pi kod keyo pi e puothe kaachiel kod jatend migao wuon kaka giseloso kod chenro magin go kaka piny owacho eneno ni ober weche mopogore opogore kaachiel kochak kod gero yawo ma Koru soin ma bende biro konyo e keyo pi e ondamo malach kotenore kod puothe mopogore opogore alwora mar Western region kaendi kata Nyando mondo mi weche kaka mago ula ogeng'. Iwinjo kaka jopur bende wacho ni fertilizer nyocha thago gi to sani giseyudo gino makoro giywago mowinjo bed ni jotelo gi ong'inegi gin weche mag pump manigo teku mar keyo pi e puothe kata e kama dongo mag puothe. Ka kamano kionge penja dwoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche manyien ka wambe pod wanyonore kaendi mondo wamed kolo weche kendo wawuoth kod wang'eni to wuoth ma kawuono ni kata chuo wenge gi e chenro mopogore opogore ang' nochop kanye. Jailan kuomi. Kamana inya